Albert higni buora nyaka ne piny Kenya bed piny mabende koro ntiere kod loch mare owuon. Bende paro ni wantiere higa kata pod wantiere e okang' monjo bed ni pod waketo seyo kuom ong'er kapod kuponi stima olal kata yudo ka stima bende teko mar stima olal, yudo ka onge kata mana backup malong'o, yudo ka kuonde machalo ku alap ndeke mar JKI ma en kuma bende piny Kenya ntiere kod pek kanya teore wechego mag uchumi, yudo ka ne onge kata mana backup, ntiere kod mudho ji menyo mana gi toch. Iparo ni be winjore piny Kenya obed kama ne gino no keto waeno nyaka sechegi? Lydia, en wichkuot maduong' ahinya nyaka sani ka stima olal, ke stima to en gima nyalo lal, magi gin gik molos kod lwet dhano, to onego bed ni nitiere chenro makare ma in case ni gima kamano timore to ngima pod dhi mbele. Inyalo neno ka nyocha ne stima olal to koro airport wa maduong' ma en a major transit hub into East Africa and other regions e piny Africa ka ni koro ji menyo mana gi toch ni stima olal nikech generator ok nyal biro mondo ok nyal kwanyo mondo lero bedi kata gik moko dhi mbele. Apart from mano, kata kiweyo koro the users kech Jomo Kenyatta International Airport en mana user mar stima, teni en ngama tiyo gi stima, to jatend migao mochung' ne weche makamago airports kod weche mag infrastructure ni neno kokawo atua mantiere joma ne tijigi okethore. To e Kenya Power kata K-Track pok waneno ng'ama okawo responsibility. Koro pod walwora alwora, to kama shida ne otimore ni to pok waneno ng'at ma okawo ne atua kata omiwa report ni mae e gima action mwakawo. Koro yudo ka ji wigi chalo gima chako wil gi wachni, to pok waneno ni to action mane mokawo kata gi Sirkal, K-Track kata Kenya Power, nikech ma en gima osetimore chien kacha. To from chien kacha the last one manotimore mane tower nolwar Naivasha, mano wach ne en case mar vandalism. Waneno ka action moko kawo, jomoko from Kenya Power ne oketi ma nochunge tich kage kacha. To mano is not enough. Anaparo ni gimonego timore ni kaka mano otimore ni wanego obed gi gimiluongo ni clear demarcation of roles, to kwa transmission teodok ni K-Track, to nego bendi wamiyo gi bende teko malong'o, resources, pesa gi gik madwarore te mondo gi maintain grade e yo mowinjore. Koro an gima nyalo wacho ni en wichkuot kabisa ni Kenya kaka en jatelo e East Africa kata en malo sana e Africa region, pod bedo gi weche makamage matimore ni stima nyalo lal to kawo more than seche 10 kapok odwoke. Kaso statement ma wuok en mana blaming jomoko ni ng'ane notimo kama. Mano kaparo ni ok en kaka onego bed ni wadhi. Sirkal onego invest adequately a grid mondo gi protecte, mondo gi make sure ni en robust. To kata ka stima olal nikech magi molos kod lwet dhano, ni gimoro timore makelo chochni, to nitiere contingency plans ma make sure ni continuity nitie. Mach pod nyalo wuok koa kamachielo. Mar ariyo kendo onego wa invest e gimiluongo ni East African Power Pool. Tiende ni grids onego bed interconnected e East Africa ka, mach ma Uganda, Tanzania, DRC to gi Kenya to gi other East African states. Make sure ni stima ng'ikni obed kamoro, to mach nyalo wa kamoro mondo make sure ni giyudo resruok kiloso wachni. Erokamano. Awinjo kiwacho ni